ni to ang'o matimore momiyo ei dweche adek piny Kenya osebedo kod mudho machal kama. Wan kod Dr. Matunga mabende en jal mabende ja ohala to en jalony e weche mag kompyuta e weche mag ohala ka obiro nyiso kaka weche mag sitima gi nikech otudre achiel kachiel gi weche mag ohala mabende oganda mathoth bende miyo giketo gimoro e mesa kendo nyikwa ma bedo gima nyalo yiengo godo tegi. Ka endi bende an koda okil Kamaloka Charles Omanga. Okil Kamaloka Charles Omanga machiegni kendo ang' mawuoye bende weche motenore kod wach mag gik ma imedo. Jatend piny ma osedhi yweyo ne tich Uhuru Kenyatta ne owacho ni ng'ata mokwayo omenda e obok mochuno kaka opande en jal manowinjo bende go report mare mondo gole tich ng'at machielo okaw ting'no. Magi gin weche modo wuoye ratilo dhiambo ma kawuono machiegni Charles Omanga. Erokamano George Dirabati. Machiegni nya Dr. Matunga. Erokamano George. Twak mar wachakore achaka gie sani. Wachak gi wach ma omiyo oganda jo Kenya nyaka gie sani pod penjore penjo wach mar lal mar sitima. Dwe mar aboro entiere lal mar sitima mane okelo ng'ikruok nyaka paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport kama welo mawuok e pinje maoko, jotelo bende mawuok pacho kaka dhi e pinje maoko tiyo godo ahinya mwandu mathoth donjo kokalo e paw ndeke ni kopogore kod dho wath ma Mombasa. Kendo king'iyo ng'ur bedo kiwacho ne oganda jo Kenya nyalo bet ne wito mwandu. Mokwongo e jatend migawo mar weche mag wuoth Kipchumba Murkomen ne okawo okang' moteng'o moko kuom jotelo mag KAA mogo. Noteng' lwetgi mogo kiwacho ni gine madiponi no giketo kenge mageno ni gimiluongo ni backup kata masin makawo teko kendo kelo mondo mi weche dhi nyime mapiyo ne giketo mondo beda kicha e yo makare. Ma to koro pok owinjo ng'ata moteng' lwete mogo. Penjo ni to diponi nitiere gimoro ma ling mitimo ma miyo gigi koso nitie ng'at madiyo on and off mondo weche moko timre kayo magalagala. Dr. Matunga, in jo ohala kendo weche mag wuoth bende samoro kidhi kata paw ndege moro yudo ka ng'ikruok machal kama endi obetie to samoro chunyi nyalo bedo gi buok. Miwane ni ang'o manyalo bet ni timo? George, ng'ikruok mar sitima e paw ndege en gima ok owinjo timre kata mana ne nus mar second. Nikech kanyo en kama adianga wach gi kisungu ni very sensitive. Sensitive nikech oting'o ngima dhano kendo dhano mathoth mawuotho gi ndege kendo stima no emamiyo jok machiko ndeke nyalo chiko ndeke mondo ndege ogow kata ndege otim ang'o owuogi. Mano kapok idonjo e wach ohala. Yes. En wach mar ngima dhano. Ok en gima inyalo pimo ni stima olal e oda ni to ka koro ang' natim nang'o ma opogore. Kanyo ok en kuma owinjo stima olalie kata mana nus second. Ma kanyo anyalo jiwo sirikal kendo kanyo makoso sebede kanyo nyao sebede ma en kawuono ne giwacho ni ni nyoro ing'e gima nyotimore nyoro nyolalo stima ne dakika 20 kende. Yes. Mano en gima duong' mokalo ma ok owinjo timre nikech ndege go bang' dakika 5 ka dakika 5 e seche ma stima olalo manyiso ni ndege mantiere kor lwasika ok nyal biro piny. En ok en mana lal mar ohala kende ma bende ok abichopo kata mana e lal mar ohala. La kiwango mar ngima ka keto ngima hali mar hatari ok en gima owinjo timre. Ma bende gimomiyo waziri pok ochako time gima chielo nikech mano en gima icho timore mana en dwe achiel mokalo. Mar aboro kae mane ma wabiro gi mokwongo. Mano kanyo to kayie nikech an bende ndeke gi awuotho godo mang'eny. Ok owinjo obed ni mano timore e piny moro amora. Kendo mano en gateway maduong' ma pinje te manigi paw ndege oketo mpango mamalo kabisa ma stima ok owinjo lal. Be ok owinjo be ni ni pod wang'iewo generator nikech ni pod warite mondo mi koro ka dalawa kuma kete kuma ji nene manopera Omanga ni sani dwa kadhi neno opera wan nyoro nyowa locho kuma ji nene opera ema keto ni ka stima lal to ok owinjo kal kata mana dakika 3 kapok generator timamo omogo to koro ma to paw ndege ma oting'o piny mangima ok jo Kenya kende. Yes. Mano en gima adwa jiwo sirikal ni kik chak timre kendo. Alright. Okil Kamaloka ma keto piny Kenya kama chal nade ka wang'iyo rang'iny mag weche mag tudruok gi